To in kaka jaod bura makarachuonyo nikech ang'eni be isebede od bura ndalo mabuora. Kiwang'isa jopiny adieri. Chandruok ni dhi mana higni 5 mane kama gikete wang'gi koso nitiere lokruok manyalo dhi bire diere kan nikech mana kaka iwacho une joma nok e bura. Kata dok mana sani to wacho ni koro auzi ni levy mar petrol ni onego doge VAT onego duok piny oduoge 8%. Kweth mang'eny e od bura kodagi to paro uno en mana paro onge kumodhi dhi. Koro bentiere geno ni dhi bedo maber koso gini to dhi mana hinyore kama nyaka higa mar 2027. Ingeni as an opposition group wanyalo mobilize jopiny to exercise their right according to the constitution, to their right and the street peacefully kaka constitution wacho mondo ginyisi kendo gi emphasize ni gima timore rach kendo rach mane yo kende. Koro gima nyalo timore tok mano kata gima president nyalo wacho gi the rest chok danga wachi ni en ma. Okay. Mano koro oluwore gi jopiny oluwore gi kaka gik bedo sano. Ka koro watieko chenro mar buch jopiny ni ang'o ma ding'is jopiny e wach mogik wach miwegi go en